adieri nadwa mondo abed one of the commissioners mag IEBC. Kendo nadhi ba bedo interviewed. Kendo ago erokamano ni panel mane otelo ni chenro no kuom luonga mondo adhi interview. Nikech ne gin ji mang'eny mane dwaro tijno. Apani gi kalo ji 1,000. Koro ok dawach ni gikawo jok maricho kata jok mabeyo. Nikech aparo ni panel no bende ne gin kod chandro margi kako onego gi interview ji gik magidwaro, jok magidwaro kamano. Koro wageno ni ne gikawo jogo manyalo tiyo tijno. En mana ni elections en wach maduong' ahinya e Kenya ka, to kata mana e pinje maoko mitime elections. Omiyo onego bedi ni jomiyiero mondo dhi ota weche mag elections obed jogo manigi gin experts, gin gi lony e tije mag ore weche mag elections. Koro ageno ni jok manoyiergi gin kod lony e weche mag elections. Nikech ka ok kamano to gibiro yudo tijno ka tek motamre gi nono. Koro ageno ni gin kod lony e weche mag elections. To ncho aneno kata kapok gichako tich ayanga to wacho semana wuok. Ng'ane ni yuor ng'ane